Awinji maler ahinya mana kaka iwachono, kendo abiro achiel kachiel ka ok e kar romo maduong' ma KICC mano buore Nairobi ka. Kaka wang'eyo maber ni gie sani wenge duto ong'iyo kar luto kata kar riwo ombulu maduong' ma Bomas of Kenya. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono, jotelo mag Azimio ma yande oyier kod mane oyudo lemo mopogore opogore kumoting'o governors, MCA, senators kod MPs kata jood bura noyuoro ka a mar puodo wach kendo riwo paro kanyakla kaka jotelo mag Azimio. Gima ang'eyo ni jotelo noyuoro ka mang'eny, kumoting'o kaka jalup Odinga mano Mikai Martha Karua, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka mane gitelo e romo ma kawuono ni. To kapok adhi mabor, Cyprus miya thuolo mondo atudra kod jood bura mag Luo ma oyuoro e romo ni mondo gipimna ni to ne romo chalo nade, to gin kod wach mar nyanyiso oganda machiegni. Migosi Elisha Odhiambo, mokwongo akawo ni agoni hayo maber kuom yudo yiero ma kendo e kar chung' romo ma Gem. Erokamano. Kawuono, romo ma kawuono en mondo wang'ere, mondo wa foster unity marwa kaka jogo madhi kawo sirkal. Adwa nanyiso nagi wabed gi kwe nikech gima Martha osomonwa nyiso ni wayombo kwanza gi wajumbe, wan gi wajumbe mang'eny mologi, wan gi senators mang'eny, wan gi governors mang'eny mologi, wan gi MCAs mang'eny. Koro kaka wan gi jogo moyier mang'eny, automatically Raila dhi bedo sworn in kaka the fifth president of the Republic of Kenya. Kik gibed gi luoro, gibed gi geno, gibed gi yie.